Jakom komiti od bura mochung' ne loso budget Samuel Atandi ochiwo geno ni sirikal mag counties nyalo dhi yudo pok mar omenda mohewo bilion 405 e iko muom manyien mar 2025 nyaka 2026. Kano twak kod Ramogi TV apisi mare, Atandi lero ni komiti mare osetimo twak gi ogaye mar ODM Raila Odinga e wi wach mar miyo counties omenda moromo. Migawo mar omenda ne omiyo counties bilion 405 e iko muom mar 2025-2026. Wach mar pogo pesa ne migepe ma dhi county en wach ma pod walose. Bill miluongo ni Divisional Revenue Bill nochwase kalo yod bura mapiny kendo watere e Senate kendo jo Senate be dhi kode mbele. Ang'eyo ni okwabi koso mokwa winjore e kind Senate gi od bura ma National Assembly. To kakisewinjo ni budget wang'ado kabisa nikech pesa mantie wadak gi kakwa nyalo. Wadag ni pesa ma wan go manyalo tiyo go mokwa hol pesa mang'eny. Omiyo wadwa nwa wach ni gik moko pesa mang'eny mitiyo go mang'eny to onge, but wabro winjore gi Senate saman bill no chopo mediation. Wabro winjore kodgi mondo wane ka wanyalo loso duol achiel. Wanyalo medo gi matin kapo ni nyalre mana ka wang'ado kuonde projects moko ma wan go mwakelo wamiyogi, lakini weche tok ber ahinya weche mag medo pesa mang'eny. Kendo jakom be wasebedo ka waloso go weche mag pesa go, kendo en be ong'eyo kaka economy chal. Wasebet kode piny, wasepimo ne obi oyie ni wamany gimoro wamed, but pod waloso kode gi jite nyaka president.